maximum, and then nitie pesa or minimum, and then nitie pesa mokoro wacho go ni en mar equalization fund. Okay? Koro gima sirikal timo en niya pesa ne mar 84.5 cha onego beno kawo 2.5% to kete CDF. Koro gimotimo en ni kar mondo wacha ni pesa modhi e Ministry of Education en pesa makama wang'e ni 1 trillion donje education to wabed satisfied go. To dhi chiwo pesa matin e education wawinje ni en 100 and something billion ka. Okay? Masani wabunge nyokalo mana 87 billion kende with a deficit of chiegni 40 billion maonge. Ae koro chako keto koro gimwaluongo ni patronage kod kisungu mido ni oketo kuomwa koro midhiero mar kwecho ni kidwaro ni mondo los giri moro nyaka idhi ne ng'ane tigo i picha kidwaro ni mondo idhi ng'ane nyaka idhi ne ng'ane an gi pacha wuon CDF onego weni thuolo mar loso gik mopogre kod weche mag school infrastructure obed under the Ministry of Education fully or kotamo Ministry of Education to Ministry of Education will deal code learning code quality assurance to Department mar roads infrastructure and everything to deal code gine milongo ni ma deal code budget mar school zone nikeche wach mar poge kidenje ni emido go ni ngato dwaro mondo bed gi basari nikeche motivation mane mang MCA no bed go wacho no mondo bed gi basari ne moro women rep bed gi basari ne moro senator be nyocha ywak no mie basari ne moro mondo nene ground kucho MP be gi basari ne moro president be gi basari ne moro Ministry of Education be ko basari ne moro scholarship bende giwacho ni jo corporate social responsibility ni bwana nyaka uduogu usupport education mar gik ma dhi mbele to mano koro yudo ka koro duogo bedo ni en challenge maduong' gima benya kinge nitiere interest ka mabindu dino ne sirikal mondo finance education to 100%. Aparo ni jokma bende wacho ni okay onyalo bedo bank onyalo bedo corporate mabende wacho ni they are sponsoring some children within the education system could be part of the people mabende dino ne sirikal mondo kick finance education fully kachikal sirikal of finance education fully then opportunity gitiyo gi gino in other things maybe marketing fundraising and other things yiro kamane makoro giro go ka gidino go gino tibro no opportunity kala go gitine gitine tertiary kama kori dware support mang'eny or university but piny koni to gocho nigi gintiere koloka most of the people within that bottleneck and I also want to concur kod Mr. Walaka any sirikal ok ngi kata mna wach mar nikech ineno pathway masi bisini nitiere group moro manyone go beni donje TVET magara santo wacho kan ningo nego beni gidonja 100% e secondary school ni proportion mane makaro donje TVET nikech nego beni tie proportion moro ma wacho ni to pathway mar academic to baro undasi wadbuku pathway malwedo gin jiadi kecho kwa winji numbers gika mar jok man keche TVETs are also struggling government to get a lot of infrastructure